Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano moloso thuolo mondo wacha, achak awuoye kodi e studio ka. Nyinga pok aloko, an mana Pastor Medo ma ja Kisumu, Kisumu County. Onyuola e gweng' miluongo ni Kogony but Okoro Ogonda School. Ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Erokamano ne Nyasaye moloso thuolo e kindeni. Adwa ni ikawe dakika ni matin mondo weche duto waket e lwet Nyasaye. Omiyo kapok adhi mbele adwa ni ikul wiyi mondo weche duto waket e lwet Jehova. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni aketo e lweti, imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo otimne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma Jawar. Janeno ka ok aketho sa, Thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni Elisha kod chi ja-Sunem. Mano wayudo e Ruodhi mar ariyo ang'wen, wabiro chako kar aboro. Elisha kod chi ja-Sunem. Adwa nawuoye kodi e wach moro. To Elisha ne janabi. To nodhi oromo gi mama moro ma Muma wacho ni ne ojachi Sunem. To mama ni ne jamoko ahinya. Kendo en mama mane nigi mwandu. Kendo samoro ing'eyo ng'ama nigi mwandu kaka chalo nikech ojamoko. To Elisha janabi noromo gi mamani. Nothoro kaloga kanyo. To chieng' moro mamani onene. To gima wuoro ni mama nitiere gik mane okoso. Elisha ne wuotho, ne wuotho gi jating' ndayi mare mane iluongo ni Gehazi. To ka mamani nosebuoro ir Elisha, Elisha nosebuoro ir mamani, nitiere gik ma mamani notimo. To kata kamano, mamani ne ok ong'eyo. Nitiere gima nokoso To e dhande en nong'eyo ni gima okoso onge. Mae momiyo Nyasaye nowuoyo gi Elisha. Elisha ne janabi, to nitiere weche mane gikoro. Kech mamani en noneno kodak maber, gima nochando be onge. To tok rwako Elisha, To Elisha luongo Gehazi ni luongna mamani, osekawo chandruokwa ahinya mar pidhowa. To be nitie gima dwatimne? Mamani nodwoko ni mm -mm, odak gi jogi maber nikech andiko lero ni nojamoko. To gima mamani ne ongego, noonge gi nyathi ma wuoyi. To e dhande nokong'eyo ni gino nokose ngimane. To noduogo fwenyore bang' Roho Maler kowuoyo gi Elisha. Matiende ni kata kawuono nitiere ng'ama kalo e wach moro to ok ong'eyo, en gi dhande ong'e ok okia, yani oging'ore ne wang'e. To adwa nasom kodi mondo iwinj wachni. Mamani ne nigi weche ariyo. Oonge nyathi ma wuoyi to chuore bende noti. Apani ni ng'ama oti ung'eyo. Mine awinjo apani ung'e ng'ama oti. Andiko lere kamano. Koro gigi mamani nok nok par ni timore. To ka Nyasaye osewuoyo, wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Ajawachega pile ni kata kama ibetieni ongima kendo otiyo. Kata kawuono obiro tiyoni. Omiyo ndikono wacho niya, Ruodhi mar ariyo ang'wen kare aboro wacho niya, chieng' moro Elisha nodhi Shunem kama dhako moro mane jamoko odakie. Nojamoko. Dhakono nochune mondo ochiem e ode. Bang' mano, kinde duto mane Elisha luwo yorno, nothoro rawo kanyo mondo ochiem. Mondo ochiemie. Mano omiyo dhakono nowacho ne chwore niya, Aneno ni jal, jal makadho kani pile pile ni en ng'at Nyasaye. We wachuogne ot moro matin e wi tado kendo waketne kitanda kod mesa kod, kod taya kod kom mondo pile ka obiro limowa to oyueyie. Awache wach moro matin. Dhakoni nochuno, ochuno, ochuno Elisha. Aeto owacho ne chuore. Ang'e ni mon masani Ang'e ni chwo masani ka dhako wachone ni ng'at makalo kani ang'e ni en ng'at Nyasaye to kawacho ni gin te ni we wachuogne taya mowinj awinja ni taya ni kanyo owinj ni otanda ni kanyo owinj ni kom ni kanyo dopenje ni to in ng'ani ng'ani to ng'ani ng'eri go nadi ng'ani ng'eri go nadi kawacho ni ji te To dhakoni nochoko chir to owacho ne chwore ni ng'at mwakalo kani waneno ni en ng'at Nyasaye, we wachuogne taya e ot moro malo ka to waketne kitanda kod kom kod taya mondo ka okalo ka to obuorega. Awuoro dichwoni kane ok omino wach. Chieng' moro kane oyudo Elisha orawo kanyo, nodonjo e odno moyweyo. Bang'e nowacho ne Gehazi jatichne niya, Luong chi Shunemno. Gehazi noluongo dhakono mobiro chung' e nyim Elisha. Eka Elisha nowacho ne Gehazi nopenj dhakono niya, Kaka osekawo chandruokwani, isekawo chandruokwa ahinya mar ritowa maber, to koro ere gima dwatimni? Donge dibedie gi ywak moro ma dwater ne ruoth kata jatend lweny? Nodwoko niya, Ooyo, adak kod jowa. Elisha nopenje kendo niya, Dwatimni ang'o dhakoni? Gehazi nowachone niya, Ah, oonge gi nyathi ma wuoyi to chwore bende oti. Tiende ni dhakoni nodak maber. Mano e gima nodwoko. Nikech kane wachako, ne en jamoko. Ne en ng'ama nigi manyonge. Awacho joluo luonge ni manyonge. Ne en gi kwan. To kata kamano, Roho noduogo fwenyore ne Gehazi ni winjo jadolo Elisha. Mm -mm. Dhakoni onge gi nyathi ma wuowi to chwore bende oti. Tiende ni gima ne nyalo timore e odno ne onge. Akia ni ng'ato be winja. Eka Elisha nowachone niya, 15 wacho niya, eka Elisha nowacho niya, luonge oduogi. Eka noluongo dhakono mobiro mochung' e dhoot. Elisha nowachone niya, Dwe ma kama, higa mabiro, inibed gi nyathi ma wuowi. To dhakono nowacho niya, Ooyo ruodha, kik iwuonda. To bang'e nomako ich monyuolo wuowi e ndalo mane Elisha owacho. Tiende ni notimore. Gima adwa nawachni ni samoro nitiere mama moro manena ka, samoro nitiere jaduong' moro manena ka, samoro nitiere nyako moro kata kijana moro kata nyathi sikul moro kata chi liel moro manena ka sani. Adier kong'iyo ngimane, odak maber, pesa bwe nigo, mwandu nitie, to nitiere gima in go e rem, mirem go e ngimani. To kawuono Roho Maler biro fwenyo ni en wach mane mionge godo to biro timore e yor ono. Mana kaka dhako cha nonyuolo nyathi ma wuowi. Awuoro dichuo koti kuomi. Ah. Nyasaye mok mok ng'i age. Age is just a number. Dhakoni nonyuolo nyathi ma wuoyi kaka Elisha nokoro. Kata kawuono nitiere ng'at manena ka sani. Adier kong'iyo ngimane, nosomo kendo en gi papers. Samoro en gi degree, en gi master. Adier kong'iyo ngimane, kisungu bende odhumo madongo dongo. Ah, ta adier chutho kong'iyo to tich otame yudo. Kodok e science mage, mowacho adier somo to somo. Degree be an godo. Ji bende oluora na somo. Ta ang'o momona yudo tich? Adier samoro osewuotho komanyo, duoko onge. Adier ose apply kuonde mathoth, duoko onge. Samoro rodhro mana gi tije mane ok osomo. Ing'e ni chandruogi en mana mari. Kata chiegi ok nyal donje. Kata chuori ok nyal donje. Kata nyithindi ok nyal donje. Kata wuonu, kata mamani ok nyal donje. Chandruogi en mana mari. 15 wacho niya, matindo 13 wacho niya, kanyo kama thuon wachna ne nitie, donge dibedie gi ywak moro ma dwaterne jatend lweny? Kendo wuoyo gi ng'ato, mama, donge dibedie gi ywak moro sani? Jaduong', donge dibedie gi ywak moro? Kijana, nyako, chi liel, Donge dibedie gi ywak moro madwa ter ne Nyasaye sani? Dhako cha nopenji, donge dibedie gi ywak? En nong'iyo kaka odak gi jogi maber. Nong'iyo pesa ma en godo. To kata kamano, ne en gi rem nikech noonge nyathi ma wuowi. Adwa nawuoye gi ng'ato mawacho ni pasta, kata kamano nitiere gima adwaro, arem. Samoro en tuo adier, samoro in gi pesa adier, samoro in nidhi maber, pesa nitie minyalo dhi godo e pinje maoko, nikech jomoko ka tuo donjo to giwuok nyaka gimanyo kony ngima e pinje maoko, nikech manyonge nitie, pesa nitie, not nitie, to kata kamano changruok chang pod otamore atama. Wawuoye gi ng'ato. Mamani noneno kaka odak. Samoro adier isetemo, pesa nitie, tuoni osiko kamedore ameda, chang onge, no breakthrough. Samoro isewuotho adier e pinje maoko, pesa nitie, idwaro chang, kiduogo tuo medore ameda. Ah, samoro sukari kabi en mana in, pressure kabi en mana in, tuo mar wich kabi en mana in, maringe chogo maringe remo kabi en mana in. Pesa to nitie, pesa ok nyal konyo ng'ato. Ma dwaro Yesu jakondo mula. Aluonge gano osiep Lazarus le mar okinyi. Ma dwaro gima mama cha notimne. Mama cha ne ng'iyo kaka odak. Elisha wacho ni aye, mama dibedie gi ywak moro mondo waterne jatend lweny. Ah, mama nowacho ni ooyo Elisha, adak gi jowa maber. Ah, Gehazi wacho niya, mama ni onge nyathi ma wuowi to chwore bende oseti. Dwoko noyudore. Kata kawuono nitiere gima dibedie gi ywak moro. Mama dibedie gi ywak. Jaduong' dibedie gi ywak. Kijana, nyako moro, chi liel dibedie gi ywak. Mondo water ne Nyasaye kawuono. Nikech tok ma wabiro lamo kodi Nyasaye. Akia ni ng'ato be winjo wach Nyasaye kama nitie. Nikech wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Adier samoro ng'ato nena ka. Adier tich en godo. Adier kong'iyo ngimane odak maber. Nawinjo ka ojaber. Awinjo ka ji wacho ni jaber jaola. En figure 8. Adier kata kong'iyo kowuotho to jaber. We mondo awachni wach moro. To kata kamano, kata ng'at ma penje nyinge onge. Mare ma ng'ato nyalo bedo godo. Kata ng'at modak godo onge. Mare ma ng'ato nyalo bet godo. Ng'iyane samoro nyaka joma luwi osedhi tedo te. Wach ni kiduogo e paro miduogo e pachi, ineno kama ikwe. Ah, to kata kawuono nitiere Nyasaye manyalo timo. Samoro ipok igorie ng'ama ne ok ipar ni ng'etni, nikech ndalo nyalo kalo mipo ka igorie gima Nyasaye ne ok ochangoni. Chieng' moro nyako moro timona neno, ogochona ni pasta, an aja higni 22 to nochuna mondo mi odhi okenda. Okenda gi jaduong' ma jahigni 55 nikech nochuna, jonyuolna notho te. Koro anyuola noramo kama nachom onge. Apo ka agora e ng'at ma higni 55. Ah, surely ja 22 years gi ja 55 years bende dhi. Doga doga chien be dhi. Ok nyalre. Tiende ni jachien nyalo terie kama ok owinjore. To kawuono andiko penjo niya, be dibedie gi ywak moro? Nyako bende dibedie gi ywak moro? Samoro isetero kuonde mathoth, pok iwuok awuoka. Samoro nitero tia, itedo tia, nyithindo bende inyuolo tia, inyuolo tia. Kawuono dibedie gi ywak moro mondo water ne jatend lweny. Ah, tiende ni Nyasach loch. Kata kawuono obiro timoni kaka notimo ne chi Jasunem. Mama cha ne ng'iyo ngimane, nong'iyo pesa mane en go, nong'iyo mwandu mane en go, to kata kamano noonge gi nyathi ma wuowi. Kawuono abiro lamo gi ng'ato mawacho adier ni pasta, kare an ema an gi rem tawinjo teko Nyasaye nikech Roho Maler biro fwenyo kawuono. Roho Maler biro fwenyo kawuono e ngimani gima osesani ndalo mathoth. Roho Maler biro fwenyo adier, nyalore samoro adier king'iya ka. Adier pesa pe, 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 pesa nitie. Adier king'iyo ngimani, adier king'iyo ngimani pesa nitie. King'iyo ngimani, ngimani bende dhi maber. King'iyo nyaka fridge kama intiere no, onge gima ikoso nikech gimoro amora midwaro nie fridge. To ng'i ane ngimani, jachien odagi ni ok inyal yudo nyathi mibed godo. Wachni kiparo tiduogo iketo gik manie fridge piny, nyaka pesa ma in godo piny, nikech nitiere pesa ma samoro pod inyalo wuotho godo kimanyo konyruok mondo Nyasaye ogwedhie gi nyathi. To ere geno? Ere duoko? Duoko pod otamore. Samoro isewuotho adier, itemoga, isedhi osiptende madongo nikech pesa nitie, iseneno nyaka gynecologist, mago dakteche mosomo imine, duoko pod otamore. Samoro osetimni nyaka operation, in kidhi nyuol titimoni operation nikech pesa nitie. Mama cha ne owacho, adak gi jowa maber, gima aonge godo, gima koso onge. To Gehazi wacho ne Elisha ni dhako ni onge nyathi ma wuowi, chuore bende oti. Aparo ni onge ng'ama oti. Awacho ni chandruok en mana mari. Samoro in gi pesa, isewuotho kimanyo, imanyo, imadho yedhe, duoko pod otamore. Ah, yedhe samoro opong'o bwo otanda, nyathi pod otamore. Kawuono andiko lero niya, be dibedie gi ywak moro mondo water ne jatend lweny kawuono okiny kawuono be dibedie gi ywak moro nikech Roho Maler to ok inyal wuondo. Roho Maler fwenyo gik mopondo. Kata kawuono Nyasaye biro timo miyud nyathi e yor ono. Ang'o matek matamo Nyasaye? Mama cha noyudo nyathi ma wuowi. Kata kawuono akia ni en wach mane. Adier samoro king'iyo ngimani, ne ichako ohala, ne dhi maber. Adier kata sani pod odhi maber. Nikech pesa nitie. Adier king'iyo ohandino, pesa nitie. Adier king'iyo ngimani, idak maber. To we awuoni e wach moro. Gima pesani nyalo konyi go ok ine. Kata gima iseloso gi pesani ni bende ok ine. Samoro kibedo piny migo kwan pesa miyudo ohala, iwacho ni jowadwa, to ng'ama mayaga, ng'ama mayaga pesa, ng'ama mayaga pesa. Nikech ok ine, in ineno mana wadi kaka dhi maber, ok ine ka nitiere rem moro, ohanda ni dhi maber. To kawuono penjo penjo niya, be dibedie gi ywak moro mondo waterne jatend lweny, mondo waterne Nyasaye kawuono? Ohala dhi maber, adier, ne ichako samoro en mar mpesa, samoro en mar rech, samoro en mar omena, samoro en mar wuoch. Akia ni en ohala mane mitimo. Adier ne dhi maber, to tinde gima ohala ni nyalo timoni be ok ine. Nikech ne ichako maber miwacho ni ohanda ni kodhi maber to wang'ni adhi nyiewo lo. Ohanda ni kodhi maber to wang'ni adwa chaka anyiewo gimoro madwaro e ngimana. To kochopo to ok ine ka ohandi ni konyi. Andiko penjo niya, be dibedie gi ywak moro kawuono mondo waterne jatend lweny? Akia ni ng'ato be winja ma wacho ni pasta, awinjo duond Nyasaye. Mama cha ne wacho nodak gi jogi maber, to kare ne nitiere gi rem moro. Ng'ato samoro nena ka adier, adier ka nochako dak moyudo dichuo miyudo dhako, nudak gi kwe kendo nigalo ni iyudo gima idwaro. Ngimani ne dhi maber, to bang' kinde matin ikia gima timore. Tinde hera norumo, ji tinde luongore mana gi nyinge le. Ah, Kawuono abiro lamo gi ng'ato. Adier chok sani kata ng'at maloso gi wadgi onge. Ne uchako maber. Adier sani ok ine gik moko kadhini kaka ne idwaro. Nuwuotho mana kumako lwetu. Sani tinde ng'ato wuotho kodong' chien. Ng'ato telo mbele to ng'ato odong' chien. Hera norumo. Kawuono andiko wacho niya, bende dibedie gi ywak moro? Mano ywak. Mano wach ma ng'ato nyalo tero mbele Nyasaye kawuono. Bende dibedie gi ywak moro mondo water ne jatend lweny kawuono? Ing'e ni jachien nyalo dino wang' ng'ato. Nyalo dino adier kaka nodino wang' mama cha. Mama cha naneno mwandune. Noneno kaka odak maber e kind jogi. To kare nyathine onge ma wuowi. Dichuo bende noti kuome. Ah, to awuoro Nyasaye ma kolam to timo. Awuoro Roho Maler ma kofwenyo gik mopondo to timore. Samoro ng'ato nena ka ma nigi pesa. Adier en gi note. Adier fridge be kong'iyo opong'o gik moko. Adier kong'iyo ngimane odak maber, samoro odak kapango. Ot ochulo mana 30,000 kata 50,000. Ok awacho ni dak maber rach. Dak maber bende ber abera. To en geno ma ot otamore gerore dalani. Ng'iane, ot pok ogero dala. Kata simba ema pok ogero. Rent ochulo 30,000 kata over 50,000. Ka gimoro otimore, koro kikunye tikunyo ot. Winje wachni. Winje wachni. Adwa ni kik ing'i kaka idak. Adwa ni tazama msalaba. Adwa ni ng'i msalaba in the cross. Nyasaye manyalo timo. Roho Maler mafwenyo gik mopondo. Kawuono, nikech dhako cha bende nowacho, adier ne kaka ipango mondo mi idhi gedi, gini kethore aketha. Samoro ipango to chunyi chida chida miwach ni king'iyo adier pesa na ok nyal konya, tija ok nyal konya. To kawuono awacho niya, bende dibedie gi ywak moro mondo water ne jatend lweny. Kawuono nyalore. Adier samoro in gi tich, pesa nitie, idak maber. Adier king'iyo ngimani dhi maber. Awuoyo gi kijana moro ma sani odak maber, en kod tich, geno bende nitie. To adier kong'iyo ngimane, ng'etne monyalo dak godo onge, otamore. Jachien odagi, ok onyal bedo gi dhako modago gi kwe. Samoro kokendo, en gi dhako, ting'o mana misigo te. Samoro kopango, chunye chida chida. Adier kopango, okendo ma to kinya, ma to kinya. Owacho ni jowadwa, pesa do nitie, kata odak, kata ma odhi. Si pesa iko, kwani kuna nini? Si nitaoa tena. Iwinjo, pesa ok bi konyi. Dwar Nyasaye, dwar Yesu, dwar Jakondo Mola, dwar osiep Lazaro. Bende dibedie gi ywak moro mondo waterne jatend lweny kawuono, nikech Nyasaye awinjo ka biro timo ne ng'ato kawuono. Roho Maler biro fwenyo gik mopondo. Ng'ato samoro nena ka adier pesa nitie, mama ng'iyane, idak maber, nikech dak maber to ber ok rach, kendo frij opong'o gik moko. Samoro idak kapanga, ichamo gimoro amora midwaro, to winje kata chuori pok otedo gimoro dala. Mama utindo ywak na tieno nyathina, chuori ok tedie kata diel. Wachni samoro kiparo tiwe nyaka gik manie frij. Adier wachni kiparo mibedo piny kaka inena ni kwe onge dhood chuny nikech pok oted, chuori pok onyombo, to usedak samoro higni 10. Wawuoye gi ng'ato samoro adier chuori pango to gini cha backslide, gini dhi adhiya kamano. Samoro adier king'iyo mama, king'iyo ngimani, samoro nyaka jolupni nosenyuom dhok te, in emidong'. Ne ane wachni, ne ane wachni, donge ma wach minyalo tero ne jatend lweny kawuono? Wawuoye gi ng'ato ma wacho adier ni pasta, awinjo wach Nyasaye. Be dibedie gi ywak moro kawuono mondo watene jatend lweny? Adier ipango mondo mi idhi inyuogmi gimoro matimore, to kawuono awinjo ka Yesu biro timo. Samoro en kong'o mane osego dala, adier nipuonjo nyithindo, adier samoro en ndalo ma ji noluoro, pesa ne nitie, ne en ndalo ma ji oluoro, mane iluongo ni ruodh dala, dalano, dalano ne iluongo ni ruodh, ruodh gweng' kata ruodh dala. To ere kong'o mono nyithindo yudo tich, kong'o mono nyithindo gedo, kong'o mono nyithindo kendo, kong'o mono nyithindo maendeleo. Ah, adwa ni ng'ato ng'iyane. Mama cha ne ng'iyo kaka odak. Adwa ni ng'iyane kaka idak. Miwach ni adier gik madak gogi, mwandu mag piny buro loyo. Adwa namany Yesu, jakondo mula, osiep Lazaro, mondo ogolna gik ma jachien osepidho e ngimana. Awuoyo gi ng'ato. Adier be dibedie gi ywak moro mondo waterne jatend lweny. Samoro en chi liel moro manena ka. Adier mwandune nodak adier maber, kendo chuore samoro ne nigo. Chuore notho koweye gi mwandu, to tinde mwandu anyuola nomaye te, geno norumo. Winj gigi, dhi gi pache. Oneno kama nyithinde biro gede onge. Mama dibedie gi ywak moro mondo kawuono watene jatend lweny. Dibedie gi ywak moro mama. Samoro en nyathi sikul moro manena kamoro. Adier kong'iyo dalagi kaka ne chalo. Adier kong'iyo dalagi ne ji oluoro. Ji ne wacho ni dala ka ng'ani to nyuolo nyithindo. Adier dalano ne nigi pesa mane opuonj nyithindo. Adier nyithindo kodhi e skul to ringa ringa. Adier king'iyo ineno kata college ok nitieki. Nikech kama fee biro aye sani ok ine. Andiko penjo niya, bende dibedie gi ywak moro mondo waterne jatend lweny kawuono? Nikech kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo kaka notimo ne chi Shunem cha. En nong'iyo kaka odak, nodak maber e kind jogi kendo mwandu ne nitie, to kare nyathi ma wuoyi ne onge. Chieng' moro nyako moro birona, ong'isa ni pasta, adwa ni lamna aonge kwe kar tich. Adier nodwa ni mondo alamne mondo kwe obedie kar tich. To ing'e ni ne ok otimona neno ni pok odhi tedo. To sama ne alamo ne Nyasaye, awinjo ka Roho Maler ofwenyore. Apenje ni bende in nosedhi tedo. Ong'isa ni pasta mos ne ok atimoni nenda. An kama inena ni pok adhi tedo. To asenyono higni 30. Awachone ni bende Roho Maler ok inyal pando. Anyise ni kawuono nyalore ne ng'ama oyie. Nikech Roho Maler ok inyal pando wach. Aduoko noyudore. Kendo nyakoni noyudo dichwo e yor ono. Kwe bende nobedo e tich kama notiye. Akia ni ng'ama wachone ni pasta. Adier awinjo wach Nyasaye. Adier kata an kang'iyo ngimana, aneno kadhi maber, to nitiere gima koso. Jal moro chieng' moro bende obiro ira. Ong'isa ni pasta, gima adwa ni mondo ilamna. Mama moro bende nobiro ira ni pasta adwa ni ilamna mondo ayud promotion kama natiye. Asetiyo higni mathoth to pok ayudo promotion. Tang'ise ni Nyasaye biro timo. Iwinjo bed abeda gi yie nikech yie kelo gik maonge mabedie. Sama nalamo ne Nyasaye Eka winjo ka en otimo neno kende ni pasta, ok adwar mano kende. Kama inena ni endi, asedak gi chuora higni 5, pok ating'o nyathi e bamna. Tang'ise ni mama, dak ni itim neno. Ong'isa ni pasta mos, wiya nowil gi neno. Ang'ise ni ok inyal wuondo Roho Maler. Ang'ise ni koro Nyasaye biro timo. Nikech andiko lero niya, ng'ama ohulo gi dhoge to noresi. Kata kawuono awinjo kibiro res ng'ato. Jal moro bende obiro timona neno. Ong'isa ni pasta, adiera tiyo an gi pesa kendo ajatelo kama tiye. Pasta, gima adwa ni ilamna, aonge kwe kinda gi jaoda. Ang'ise ni ondikie muma Isaya 9 kare 6 ni nikech nonyuolnwa jawar, ibiro nyuolonwa wuowi, Loch nobedi e lwete. Ne luong nyinge ni Jabura ma ono, Nyasaye Maratego, Wuoro ma nyaka chieng', kendo Ruodh kwe. To kare jalni jatelo tawuor nie ni kare ot be pod noonge go dala, pok nogedo. Koro eka chien otimo nano ni pasta, adwa ni lamna nikech ot bende aonge go dala. Ang'ise ni ok inyal pando Roho Maler. Kata kawuono Nyasaye biro timo. Ruoth notimo ne ono. Adwa ni alamie gi ng'ato koro. Asomo muma mogik mondo alam kodi. Ondike Jeremaya 32 kare 26. Roho mar Nyasaye wacho niya, eka Ruoth Nyasaye nowacho ne Jeremaya niya, an e Ruoth Nyasaye manyalo gi ma Nyasach ji duto. An e Ruoth Nyasaye ma Nyasach ji duto te, kendo onge gima nyalo tama timo. Adwa ni alam gi ng'ato. Jeremia noneno wachni ni mae Nyasach ji duto te. Kata kawuono akia ni in Mombasa, akia ni in Kisumo, akia ni in Eldoret, akia ni in Busia kanyo, akia ni in Nyakach, akia ni in Oyugis, akia ni in Nairobi, akia ni in Mount Elgon, akia ni in e piny mar Kenya mar oko. Kawuono awinjo ka adwa nalam kodi Nyasaye. Kinyalo mako TV timaki. Kinyalo gocho gi penjo te go. Nikech andiko lero niya, Nyasaye bade ok chiek bende itiyo kodino. Walamo. Agoni erokamano Nyasaye. Akawo janeno ni akete lweti. Akawo mama ni akete lweti. Akawo jaduong' mane gi rem ni akete lweti. Akawo kijana ni, akawo nyako ni, akawo nyathi sikul ni, akawo chi liel ni, akete lweti Nyasaye. Timne kaka nitimone chi Shunem cha. Mama cha nowacho nodak maber, to nitiere gima noongego. Jal manena ni samoro en bende nitiere rem modwaro mondo itimne. Alamo ka en gi yie ni timo e nying Yesu ma jawar. Janeno mana kaka wacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo. Aja Kisumo, Kisumu County, ae gweng' miluongo ni Kogony but Koragonda School. Aja neno mar Yesu Kristo. Kanisa na maleme en Duond Warruok kod Chang. Voice of Salvation and Healing Church International. Nairobi ka an e bwo Bishop Barack Odoro. Erokamano ne jo Lolwe TV, director mar Lolwe TV, ne joma tiyo ne Lolwe TV te. Agonu Nyasaye erokamano kuom miya nafasni. Nyasaye mondo ogwedhu kendo ogwedh director mar Lolwe TV. Namba na mar simu en 0726 84 39 41. Namba na mar simu anwoyo 0726 84 39 41. Namba na machielo en 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Kaok kamano, ji mang'eny osekawo namba na moyudo konyruok. Just take it mondo watudre e sach Nyasaye. May God bless you. Thank you.